kuoyo Homa Bay e kinde ni ma koth medo chwe. Nyakora gin gi thuolo mar oro ote machok e laini mar ote machok ma en 36000 machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jatend piny William Ruto olando ni sikunde idhi yaw kendo chieng' wuok tich tarik 13 dwe ni mar abich. Maeri biro bang' jokor chal mar kor lwasi koro ni koth mapek mosebedo ka chwe pacho ka osechako dok chien. Ruto bende okoni sikunde manyocha ne mwandugi okethore nikech pi oula ibiro mi omenda ma loso gik ma okethore kokale aguch omenda mag dongruok kuonde chung'o buche kata NGCDF. Skunde gi makoro idhi yaw bang' jumbe 2 ne owinjo yaw tarik 6 dwe mar abich higani. Migawo mar thieth ochako timo limbe e kuonde ma ji moyudo midhiero mar ohulo jotie mar puonjo ji e wi landruok mar tuoche mikelo gi pi mochido. Jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni manotimo limbe ne ji mane pi odare miere gi Mathare okoni oula mikelo kod koth mapek ma pod chwe pacho ka nyalo nyayo tuoche mopogore opogore kendo winjo ji orit ler mondo mi kik giyud midhierogo. Okwayo ji modakie kuonde mohula muomo mondo bed machiegni gi nyamrerwa matiyo gi piny owacho mondo mi ochiwnegi kony mapiyo poni gifwenyo tuo moro amora. And we have spoken to the people. We have really emphasized on clean water. We have emphasized on washing of hands, as basic as washing of hands, and especially here where I have seen tens of children. Very many children are in this camp, and we have equally emphasized on immunization of the same, because we need to have the children keep to their immunization schedules so that after this we do not have some having diseases like polio. Maybe most of them are below 5 years, so they are around that age where they need to keep to their immunization schedules. Kwa sehemu ya water safety, sisi kama county government tumeweka our teams ready and we have enhanced our water surveillance activities. Tunataka kuhakikisha kuwa maji yote watu wetu wanakunywa ni maji safi, yamepimwa, na tunataka kushukuru even PS Kenya kwa ile water guard wametupea na zile vitu zote za kusafisha maji kuhakikisha maji yetu yako salama. But kama serikali ya county na serikali ya kitaifa, we have enhanced our water surveillance activities. Tunataka kuhakikisha kuwa maji iko Nairobi iko safi kwa sasa, na tutahakikisha kureport in case kuna challenge yoyote. Eweche mamoko ni Commissioner mar County ma Homa Bay Moses Lelan ogolo chik makumo chenro te ma kunyo kuoyo e gwenge mopogore ka chung'o bura ma Karachuonyo mar geng'o masiche manyalo wuok e kuondego e kindegi mag koth. Gwenge ma Karachuonyo ema wacho osekelo chandruok maduong' moloyo kopim kod gwenge mamoko mayudore e kaunti ma Homa Bay. Ali Abich miyowa ler ewi wachni. Kaluwore gi koth madhi nyime gi chwe gi oula mapek, komiti ma ochung'ne rango midhiero mabiro apoya e kaunti ma Homa Bay koro golo chik makumo chenro mar kunyo kuoyo ma osebedo ka dhi nyime e gwenge ma opogore kar chung bura ma Karachuonyo, ma en kama sani koro oula osebedo ka chande jopiny. Komishona mar kaunti ma Homa Bay Moses Lelan okoni kuonde te ma kunyo kuoyo e alworano sani chal mar giricho kendo lo nyalo senjore makel masira ne jogo ma osebedo ka kunyo kuoyo, ka okoni obila obedo akicha mar neno ni chikno lo. We have issued an alert and a stop order on all quarrying activities because of the ongoing rains. We know what it takes for people to do quarrying. Those areas are very loose now. They are prone to collapse, and we are asking anyone who is doing that business to stop. I think that is what we've agreed.
We've agreed together with the leadership. So we wouldn't expect this to, escalate into loss of lives because of defiance by those who are practicing this illegal business. Sand harvesting has been a big problem with us. But today, before you came, Border Commissioner, we spoke with the community here under the tree, and they passed a resolution that they will all be concerned and take steps to ensure that nobody destroys our road coming here by harvesting sand to the extent of clearing the existence of the road. Lelan ne olose skun pai mar mosodo masani en krajot mag familia maromo 580 banka ne oula odaro gi miechge kama ne oyangi ni ji madirom gana 30 pio oula osekelo ne genyruok e yore ma opogore ka skunde 158 e county ni bende pio oula osedonje. The situation continues to be complicated. In fact, as it is now, we are seeing much of the areas that had not been affected being affected. We have already established that about 4,860 homesteads or families have been affected, out of which 1,283 have been displaced completely. Looking at it, we have close to 30,000 people who have been affected by these floods. We've already lost 4 people during the incident last week. We had 2 injuries, and many of those people also are displaced as we speak. Apisas mag Kenya Red Cross kod mago mawuok e sirikand county ni wacho ni kony mag chiemo kaachiel kod mwandu mamoko pod dwarore ne familia masani koro jote kembe ma opogore kendo dwaro nitie mondo migepe mag sirikal oti kanyakla mar reso familia go. We've done our assessments and our people are of course affected, and here we are in Osodo, people are camping and other camps. As Kenya Red Cross, we have tried our best to resource mobilize to support our people with the immediate needs. We've supported wash interventions, ensuring that our people have clean water to drink and to use. We've also done non-food items distribution in this camp and other camps. And today we are doing food distribution, assorted food distribution. We will continue to resource mobilize to support our people in quite a multi-agency approach. We are doing partnership with a lot of partners and governments. We'll be here to monitor the situation over the next few weeks, even as the rains continue, and we'll continue to mobilize our partners. This is very much a multi-agency effort. It is something that as a county we cannot do alone. So thank you very much for your support. I think that we must continue to speak to our people to move to higher ground. We, as county government of Homa Bay, looking at a permanent solution to this flooding in this area. We are working very closely with the national government to ensure that the 14.6 kilometer stretch of River Miriu from Nyakure to Choe is put under dike. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Tich abich mar jumani tarik 10 dwe mar abich oyangi kaka odiechieng' mar yweyo. Kaluwore kod oboke mar piny owacho oket tich abich tenge matimore par ne ji manowito ngimagi e masira mar oula e kuonde duto e piny Kenya mangima. Odiechieng'no bende jo Kenya te biro pidho yiende kaka osebet kitime e are higa mokalo e nyasi mar pidho yien e piny Kenya mangima kata National Tree Planting Day. Jatend piny Okoni Maeri en achiel kuom okenge ma sirikal medo keto e rito alwora kendo chopo dwaro mar Kenya mar pidho yien bilion 15. Familia more gwenge ma Kokwongoi, ward Malelane ka chung'od bura ma Marakwet West e county ma Elgeyo Marakwet koro yudo lal maduong' tok sienyruok mar lowo e puodho margi mar eka 1.5. Sienyruok mar lowo nobwogo jodak makono ka giwacho ni gima kamano pok notimore nyaka nene. Kaluwore kod John Chelal ma en wuon puodhono,
Masirano nokelo ne lal mar omenda mathoth nikech ne Rick osepidho e puodhono. Jadolo mar kanisa mar AIC Elgeyo Marakwet, Dr. David Kipsoi, oseo chenro ma jopiny timo maketho alwora kaachiel kod pi oula ma bende wacho ni omukelo sienyruok ma kamano. Kara kamano, apisa mochung'ne pur e ward ma Lelan Paul Kanda onyiso familia no mondo opidh yiende e alwora kama lowo no osienyore mondo mi gigeng' masira maket gi mano e kinde mabiro. Mama, nini nasema kum kwa nyumba? Nikasema nibarite. Hata mvua inanyesha kwa nje. Akasema mama choge basa. Nikamwambia kibendi nesa. Akaenda nje, akaenda kwa nje kidogo. Nikamwambia kuja nyumba. Akasema sitakuja. Maporomoko haya yalileta hasara kubwa sana. Shamba ya ekari 1.5 liliweza kuathirika na shamba lenyewe limepandwa mimea mbalimbali. Kuna viazi, kuna mahindi, kuna hata nyasi ya ng'ombe na hata maharagwe. Chakula ambacho kilikuwa kinakuwa na kunawiri. Lakini haya yote yakaweza kusomba na mafuriko. Kamati mar od bura mamalo marango weche mag alwora kod kunyo mwandu mawuok e bwo lowo oromo kod jokunyo mawuok e kar chung' od bura ma Ikolomani e kaunti ma Kakamega mar kawo pachgi kotudore kod paro mar chik mar kunyo mar higa 2023 kapok otimne lokruok. Komiti no irok motelne kod jakom margi ma bende en jaod bura ma Nakuru Town East David Gikaria owacho ni gisechako paro mar kunyono ka paro mar gero kama inyalo nonie rang'iny mar mwandu mawuok e lowo bende osenyenyore e lela. Jaod bura ma Ikolomani Bernard Shinali owacho ni gibiro dhi nyime gi tudore kod jokunyo kendo paro gi duto ibiro nywandi e chike manyien go mibiro pedh e nyim od bura. A laboratory, because we have suffered, we don't know what is coming out of our soil because we don't have a public laboratory. In the tabled supplementary, just provide for us a laboratory. We shall provide land where to build. First, we have people who have shown interest to build for us a training center called Planet Gold. I know, Chair, as my chair of the committee, if we follow them up, they are best in the ministry. We have learned already. Kweli hakuna sheria ambayo inaongea kuhusu gold processing in this region other than South Africa. Kwa hivyo ukikosa kotini hakuna koti unaweza enda. Mpaka South Africa ukikosa huko umesikia mpaka Britain. Sasa huko utafika saa ngapi? Hata mambo ya kuanza kuraise pesa ya ndege. So kuna wale vijana wanakufa, kuna wamama wanakufa pale, mambo ya insurance. I think it is important for us to address the insurance issues that we will. Rais wetu amecommit ya kwamba he wants to revolutionize the mining sector. Na si kusema anakuja kuwaondoa, anasema huyo artisanal miner mdogo asaidiwe apate maarifa zaidi, vifaa zaidi, so that you can be able to scoop so much that you can be able to scoop. Weche mamoko en ni twak mar thicho oko jatend migawo mar pur Mithika Linturi dhi nyime ka moko kuom jood bura koni twagni idhiro e yor siasa. Linturi tudo kod wach mbolea mabandia ma erien bang' spika mar od bura mamalo Moses Wetangula nyocha ne yango ni twak manochwal mar thicho oko Linturi noluwore kod chike. Wawinjane kaka twak ma kamano dhi nyime od bura mamalo. I request that you address the members through the chair. Well, guys. But the Honorable Mithika Linturi, the Cabinet Secretary responsible for the Ministry of Agriculture and Livestock, through a written submission as a response to the fertilizer subsidy program to the Departmental Committee on Agriculture and Livestock Development, submitted that the National Cereals Authorities Board, NCTB, signed an agency agreement with 51 Capital Africa Diatom Industries of the past March 2022 for supply and distribution of GPC diatomaceous for its commercial function, and that the product was not sold as a chemical fertilizer but as a soil conditioner. Attached in is a copy of written submission from the Ministry of Agriculture and Livestock Development response to the fertilizer subsidy program, Honorable Mithika Linturi,
Cabinet Secretary on March 2024 to the Departmental Committee on Agriculture and Livestock. That document is found on page 47. Madam Chair. So you do confirm that the minister, through that submission, was responsible for the supply of this fertilizer through NCPB? Yes. Yes, he was, because he's taking responsibility. He's telling us that it was not fertilizer, but it was oil administrative conditioner. Yes, please. Because why? How can you defend what you don't? How can you defend that which you're not part of? How did you know in the first place that it was not fertilizer but a soil conditioner? And to disapprove this fact, then the minister should give us. Mr. Amboka, we'll have a better time, yeah? You have confirmed to the House that the minister was responsible for this bad fertilizer. But was it proved that this fertilizer is not good? Maybe I can refer you to paragraph 7 of page 14. Page 14, paragraph 7. Yes, that on 13th March 2024, the managing director of the Kenya Bureau of Standards presented a written submission to the Departmental Committee of Agriculture, Livestock, in regard to the fertilizer subsidy program, and submitted that on 25th January 2024, KEBS signed a contract for SBL, Innovate Manufacturers Limited, SBL, to manufacture and distribute an organic fertilizer in the brand of BL GPC Original. Later, KEBS discovered that, contrary to its contract with SBL, was selling a product that was marked as, but was not the brand of BL GPC Original Fertilizer. And attached is the copy of that submission on page 129. But indeed, a government agency in charge of standards came and confirmed to a committee of the National Assembly that indeed that was not fertilizer which was supposed to be supplied. That there was fake fertilizer. Honorable Chair, what else are we waiting for? To understand that there's fake fertilizer and somebody is responsible for the fake fertilizer, and that person is the Honorable Mithika Linturi. Now, Mr. Amboka, having highlighted that you found out that the fertilizer was substandard and the person responsible was the CS of Agriculture, Mr. Linturi, did you bother to find out if he tried to remedy or try to save the situation or something like that? And with this, I want to refer you to just answer that first. To kaluwore gi mano, jafwambo marwa Chris Owino bende nodhi od bura kanyo kendo watudore kode achiel kachiel mondo nyiswa ni to chal nade. Kaluwore gi bedo ni wacho ni moko kuom jod bura wacho ni wach Mithika Linturi no ok en kare ni itude gi yore mag siasa. Chris Owino, kapo ni nyalo yuda makare, inyalo lerowa kaka twak osebedo kadhi nyaka no chakre e seche mag okinyi. Chris. Erokamano Milton, awinji eyo maler, awinji eyo mopie kowuok od bura mamalo kama chenro mar winjo twak mar thich oko jatend migawo mar pur Mithika Linturi ne ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono e seche mag okinyi mabiro bang' ka odiochieng' manyoro komitini maji 11 motelne kod jood bura ma Marsabit Naomi Wako ne osewinjo kwayo mawiye kata kwayo mohiu motelo ne chako winjo burani ayanga odiochieng' makawuono. Koro odiochieng' manyoro moko kuom weche mane okinde mag Mithika Linturi kod Jack Wamboka ma en jaod bura Bumula ma ochwalo paro ni e nyim od bura okelo
ne en mokwongo okinde mag Jack Kwamboka kotelne kod John Haminwa ne dwaro no migi thuolo mar kelo joneno manyien kata kaachiel kod neno kata ranyisi manyien mar konyogi tedo burani e yo malong'o mar lombo jo komiti ma 11 motelne kod Naomi Wako mar tero pacho Mithika Linturi. Moko kuom joneno manyien mane gidwaro ni od bura migi thuolo mar luongo en koting'o jagoro mongirore e migawo mar pur Dr. Rono kaachiel kod jatatiji maduong' mar kambi mar Kel Chemical mane owacho ni ne ochune ni mondo oyie kawo osigo kata ting'o msalaba ni ne okelo mbolea mabandi gino magiwacho ni ok en adier. Ne ochune kod apisas madito mag sirikal mondo oyie ni en mane okelo mbolea mabandia. Koro okil Kamalo Kamar Jack Kwamboka ma en jaod bura ma ochwalo burani ne dwaro ni omigi thuolo mar luongo joneno ariyogo, jatatiji maduong' mar Kel Chemical kaachiel kod jagoro maduong' mar migawo mar pur mano Dr. Rono. Mopogore kod mano, okil Kamalo Kamar Mithika Linturi mano Mudhomi Thiankolu ne dwaro ni jakom komiti kata komiti ni owit oko kwayo makamano kagiwacho ni kaluwore kod chik matayo winjo bura en ni ok nyal yiene ng'ato mondo okel joneno manyien kaachiel kod neno kod ranyisi manyien mane ok ochwal ne od bura kinde mane oter paro mar tich oko Mithika Linturi e nyim od bura kendo puoth kod spika mar od bura Moses Wetangula. Mudhomi Thiankolo wacho ni mae po ni komiti ni oyie mar kelo neno kod ranyisi manyien kaachiel kod joneno manyien mane onge e kinde mane ipuodho paro makama kod spika mar od bura Moses Wetangula, to mato dhi hinyo Mithika Linturi nikech ok obibedo kod thuolo mar kolo neno makamago kaachiel kod ng'iyo ranyisi makamago motelo ne kawo chung' margi. Kata kamano, kopogore kod mano, Mudhomi Thiankolu bende ne wacho ni kaluwore kod chung' margi, burani ne ok ochwal e yo maler, ne ok oluwo chik. Ne giwacho ni Mudhomi Thiankolu ne okawo chung' motegno ni burani ne ok oluwo chik madwarore mar golo e apisi jatend migawo kata apisa maduong' e sirikal, gino manomi nodwaro mondo komitini mar Naomi Wako owit oko bura makamae. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono komiti okawo chung' margi kendo jakom komitini Naomi Wako ne owacho ni jokanyo mag komitini 11 ne ong'ado gi duol achiel ni Jack Kwamboka kata ng'ata manie burani ni thuolo mar kelo ranyisi manyien kod joneno manyien po ni ginyiso komitini ni biro mar neno manyien kata ranyisi manyien biro konyo e yango adiera e wi bura makamae. Mane gichiwo seche ma okinyi kendo giwacho ni Jack Kwamboka ni thuolo mar kelo joneno manyien, ranyisi manyien kaachiel kod neno manyien, kod nono ni neno makamago kod ranyisi makamago dhi konyo komitini e yango adiera mar bura magidhi nyime kod winjo e sani. Mar ariyo bende ne giwito oko kwayo mar Mudhomi Thiankolu mano okil Kamalo Kamar Mithika Linturi mane owacho ni bura ne ok ota kaluwore kod chik, ne ok olos kaluwore kod chik. Ne giwacho ni spika mar od bura ema nigi teko mar yango ka bura makama ne ochwal kaluwore kod chik kata ataro mar chik. To kaluwore ni spika mar od bura Moses Wetangula ema ne osepuodho bura makamae kendo wacho ne oluwo chike moket mar tich oko jatend migawo kata apisa mar sirikal, komitini onge kod teko mar dhi ataro kendo yawo bura makamano. Gin giluwoge mane spika osemiyogi. Tich gi sani en tich mar nono adiera e wi seyo mitudogo Mithika Linturi ma ok ginyal kendo dok chien mar neno ka burani ne ochwal kaluwore kod chik kata ne ok oluwo chik e kinde mane ichwale. Koro seche ma waloso kodi ni en kinde ma kweth mar Jack Kwamboka ja od bura ma Mumula omi thuolo mar kelo neno mare kaachiel kod
ka ochung' nyiso jo od bura gimomiyo odwaro Mithika Linturi odi pacho. En thuolo mar Jack Wamboka kod kinde mage mar mondo onyong' jo od bura ni ang'o momiyo oneno ni Mithika Linturi ema nyaka ting' mosigo ewi mibadhi mar mbolea mabandia. Kata kamano ukil Kamaloka mar Mudhomi Tiang'ol, ukil Kamaloka mar Mithika Linturi, Mudhomi Tiang'ol okawo chung' motegno ni bura ni en bura mar siasa. Onge kod mise mare, onge kod adiera e iye, en bura michwalo gi siasa, kendo odimo e wang' ni Jack Wamboka itiyogo kod jaod bura ma Argai ma bende ne en jahera machon mar jatend migawo mar pur Mithika Linturi mano Marian Ketanyi. Mudhomi Tiang'ol kaluwore kod weche mowacho nyiso nyim komiti ni en ni jahera machon mar Mithika Linturi mano jaod bura ma Argai Marian Ketanyi ema tiyo kod Jack Wamboka jaod bura ma Bomola mondo kel bura makama mar ketho nying Mithika Linturi kaachiel kod gole e apis, kendo nyiso komiti ni kik yie mondo oti kodgi kata orwakgi e weche mag siasa, e weche mag hera e kind ji ariyo mane oseherore, ka wacho ni komiti ni kod teko kod luor maduong' mokonego bed ni irwake ikete owinjo weche mag hera e kind ji ariyo mane oseherore kendo ne osewere. Wach makamano okwed mokalo kod kweth mar Jack Wamboka. Jack Wamboka wacho ni oonge kod yuaro e kinde kod Mithika Linturi. Otimo makamae e lo jopur mane ousnegi mbolea mabandia, jopur madak chopo e nyim od bura kae, jopur masane koro kidido chiemo makare kaluwore kod mbolea mabandia mane omigi kendo ne opuodh kod migawo mar pur motelne kod Mithika Linturi. Ka wacho ni otimo ma e lo jo Kenya, otimo ma e lo jopur, ok notimo ma nikech itiyo kode kwedo wach makamano. Koro mage madhi nyime kinde ni ochopo kiny to dhi chopo thuolo mar Mithika Linturi biro kod kinde mage kendo chung' mar kwedo weche makamago ma iwacho odiochieng' ma kawuono kod kweth mar Jack Wamboka. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino, achiel kachiel kowuok e od bura kuom ripot makamano. Ka wadhi nyime ni jodito mag Azimio omedo mako chung' motegno ni Raila Odinga ema pod en ogai mar riwruok mar Azimio la Umoja Wan Kenya. E twak margi gi jofwambo gi kwedo weche mawachore ni Azimio nyalo bedo kod pek kaluwore kod dwaro mar Raila Odinga dhi bedo jakom mar duol mar riwruok pinje Afrika AUC. Wawinjane kaka giloso e sani. By the floods and adhere to effective disaster management strategies. Azimio also insists that the Kenya Kwanza regime provides emergency relief services, including food, shelter, and medical care to meet the basic needs of all the displaced, evicted, and affected populations. B, deliver assistance in rebuilding homes and infrastructure destroyed by the floods, with an emphasis on sustainable development and disaster-resilient construction. C, develop and strengthen infrastructure and systems that enhance the country's resilience to natural disasters and facilitate effective response mechanisms. And D, fast-track policies and legislative frameworks that focus on comprehensive disaster risk reduction and climate adaptation measures and ensure active community involvement in these processes. Number 2, the doctor strike is another disaster. Azimio expresses concerns over the 2 months of doctor strike that has disrupted healthcare services in the country. This is another disaster that has been occasioned by disastrous Kenya Kwanza regime in its failure to fully promptly address the doctors' concerns. The doctor strike continues to highlight the incompetence of the Kenya Kwanza regime in dealing with the healthcare system in our country. The response from the regime has not only been inadequate, but also completely out of touch with the reality facing the people. We note that the Labor and Relations Court has ordered the striking doctors and the government to reach an agreement within 48 hours, and I think time has been ticking. While we have seen the efforts by the doctors to end the strike, we are yet to see the commitment
from the government side to do the same. We ask the Kenya Kwanza regime to take advantage of the 48-hour window given by the courts and immediately reach an agreement with doctors that you see a resumption of normalcy in public hospitals, failure to which we shall mobilize the public and other unions to join in a national strike. We have said this before, and there are various ways of actually joining in this endeavor. What we're basically saying is, can this matter come to an end? As a result of these floods, waterborne diseases are now, we've seen the headlines in the major newspapers today, problem with cholera in Tana River County and elsewhere, everywhere. Now, with the doctors on strike, what else can this be other than disastrous? On the critical matter of General Ogola's death, we demand for a parliamentary select committee immediately. On April the 18th, 2024, the Chief of Defense Forces, General Francis Omondi Ogola, lost his life in the course of duty. Together with 9 other gallant officers of KDF. We note with concern that the Kenya Kwanza regime has moved on swiftly, leaving the families of the departed soldiers with no help. They also are yet to establish a time-bound public inquiry into the cause of the chopper crash. We reiterate our earlier demands of securing the services of independent and international experts or investigators who will get to the bottom of this matter. The ongoing investigation by the Kenya Air Force is a limited internal affair that does not satisfy the requirement of an open, transparent, independent, and credible investigation. We too demand that a parliamentary select committee inquiring into the tragedy be set up immediately. Kenyans are concerned and suspicious that the tragic death of the 4-star general and his colleagues may be connected to sinister political machinations. This is particularly so given the unsubstantiated allegations against his person relating to the 2022 presidential elections. And fourthly, we want to deal with the fake fertilizer disaster. As Azimio, we thank the 149 members of the National Assembly who voted to impeach the Cabinet Secretary for Agriculture and Livestock Development. We are aware that his impeachment trial is ongoing, with Parliament calling for a special sitting to deliberate on the Select Committee report on Monday the 13th. We expect that 11 members of the Select Committee will honor the vote of the 149 members and confirm Linturi's impeachment from office. Linturi's reign as the Minister of Agriculture and Livestock Development has been nothing short of a disaster. Kenyan farmers were supplied with fake fertilizer that not only destroyed the entire planting and harvest season, but also degraded their land. The entire land has now become economically unviable for many seasons to come. This can only be described as economic sabotage. Apart from the impeding impeachment, Linturi must also be tried in the anti-corruption courts for the crimes of economic sabotage. Finally, we urge all Parliament to critically scrutinize the budget policy statement and the coming Finance Bill 2024, which is bound to introduce a new wave of taxes with disastrous consequences for ordinary Kenyans who are already suffering from the current high cost of living. Indeed, we conclude that Kenya Kwanza is so far a disastrous regime that should be impeached in its entirety.
But we are not into that. Jotelo kod jodak e kaunti ma Meru owuok oko machung' motegno e tok jatend migawo mar Mithika Linturi e wi mibadhi maluore ka giwacho ni gin miriambo kendo gin gi paro marach. Ka giloso e boma ma Maua, yo Meru kocha, jotelo go kotelnegi kod jalup gavana ma Meru gi spika mar kaunti ma Meru e kind jotelo mamoko okwayo jatend piny William Ruto mondo ochung' motegno kod Mithika Linturi. Sisi tunaomba His Excellency William Ruto, vile sisi tulishikana na tukasimama na wewe na watu wa Rift Valley na tukasema kiti ende Rift Valley, pia tafadhali tunamuomba nyinyi msimame na sisi wakati tuko na shida. Kijana yetu Waziri Mithika Linturi asikaulizwe swali dogo ama kubwa, na tunasema Linturi si alitengeneza fertilizer, Linturi si mwenye surprise fertilizer, Linturi si mwenye alilipa. Serikali ifanye usunguzi. Our able president, I want to affirm to you that when you gave Mithika Linturi the position of the CS, it is because of the votes that the people of Meru stood with you and voted, and we became number 4 in the votes that were casted in the whole country. So it is our prayer as the leaders of Meru and the residents of Meru, please, humbly requesting you, when the committee will be tabling the report on Monday next week, we want Mithika to be back to a seat. Kwa hivyo tunaomba His Excellency the Deputy President, His Excellency the President, usikubali kuharibiwa serikali yako kwa kutolewa the best performing minister wa agriculture, Mheshimiwa Mithika Linturi. Nyakuramogi yena monda kao yueyo mokwongo e cheno mar migago kapok adhi e yueyo wang'iya ni moko kuom ote mwaseyude laini marwa mar 3:600. Gordon Dalan wacho ni Ramogi neno maler ka wantiere Madhenge, aeto machielo wacho ni waneni kod Alton Oyieko, Ward Manager Central Kanyamkago Ward, kod mama na Rosa Oganyo mar Kanjira man iluongo kanyo ni Otis Tinga Oganyo mar Rapogi Kanyamkago. Machielo bende wacho ni wamor ka kukelo nu habari an Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyinyore, wacho ni gineno kod Archbishop Odhiambo Gujura. Kaeto Mae Linda kanitiere Nyamira, aneno migago yo makare, amor gi Ramogi, kaachiel gi Mary Shikuku bende, Abraham Onyango kawuok Siaya, kaachiel gi Ben Oywer mar Game Gongo. Uduto wacho ni Ramogi ler. Kaeto kowuok Sakwa Karabur Nyaguda wacho ni sirikal onego rure otim dwach daktache. Jotuo neno malit an Bishop Isaac Wuod Aloch kanitiere Nyaguda Bondo. Wakao yueyo matin, kik dhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrubland and hills. Have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover.
Chak wuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony, to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembe wa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Burachiel. Royal Mabati Factory. Excellence redefined. Dial *487*3# to get this song. Asewacho ni nyathini toko winja. To sani, oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Machiegni kendo menyo dhi nyime ne ringre jakuny mula moro malonyo osienyore kuome kar kunyo mula matut ne ohewo fut 50 e gweng' Malumba e sub-county mar Rarieda e kaunti ma Siaya. Jakuny mula no moyang' nyinge kaka Kennedy Ouma majiegni 19 nyoromo gi tho mare e midhiambo manyoro e kinde manyo gi dhi nyime gi chenro mar kunyo mula ka en kaachiel kod jokuny mula wetene moko adek. Jokunyo wetene olero ni masira no nyotimore mana seche manyori gisetieko kunyo e seche mag odhiambo kendo lowo nyosienyore moike. Kalure koth mang'eny ne wadonjo e bugo gokinyi kaka wadonjo ga pile. Watiyo to ka odong' gimoro ka wanawa kama to wawuok achiel kuom mane piny mogik po mana ka lowo malo modeyo to kwadhi ni mondo wakonye kan wanji ariyo to nwayudo ka chalo ng'ama osesem. Kidi madongo ariyo nodiyo tiendene maonge kaka nyalo wuok. Koro kwatemo mondo wabar kidigo itie kidi moluore kuom kidino kwadhi baro macha maro cha dhi luore kuome. Koro kendo lo wa malo mochako lwar ma jok man go wuogi ng'wech nosedhi bor maromo fut 50 gisani okapar ko nyalo wuok gisani. Koro kano chopo nyoro tibiro ira ni nyathiwa buro deyo tibiro ni osetho ni buro deye. Koro kabiro kata yudo ka ji ng'eny tapenjo ni to gin ji adi ni ne gin ji adek to ji ariyo otony seno dong' ibuto pod ngima pod oyweyo. Gold makani osebedo gi tabu mosebedo ka ywaruok nitie makelo thoe mang'eny gi. Yande machiegni e ka ji otong're kamoro piny ka wadwa ni mondo sirikal okonywa mondo ng'i kaka joma tiye gold gi gitiye bugni nade to gidonjo gi safety mane. Sirikal kod laktache okwa mondo owe mako chung' mathiro twak matieko ng'anyo ma laktache. Jotend din e kaunti ma Siaya kotelnegi kod Bishop mar kanisa mar Anglikana Joseph Otieno Wasonga oyango ni ng'anyono makoro ni odiechienge ma 56 oserocho thieth kendo ji bende wito ngimagi. Reverend Wasonga okwayo winjruok mapiyo mondo mi thieth odogie wang'e. We know they tirelessly serve our communities, but now they are forced to take drastic action due to their demands that have not been taken seriously by the government, and we therefore want to call upon the government to take the doctors seriously
and the doctors to also be willing to discuss looking at the reality we are facing as a country today. So our call is for the government to play their part and the doctors to also come to table and swiftly engage in dialogue and agree on back-to-work formula. Piny owacho mamalo okwa mondo bug omenda ma ichwalo ne counties mondo ming'anyo ma kinde ka kinde ma jochiw thieth mikelo kod nok mar omenda otiek chutho e pacho ka. Maeri oyangi kod gavana ma Kwale Fatma Achani mane lose kinde nyasi mar dhialo jochiw thieth kod nyamrerwa. Achani okwayo jood bura kod senators mondo konyie counties yudo omenda manyalo sirogi e chenro mag thieth makare mondo ng'ikruok ma kinde ka kinde sekta mar thieth kik bedie. Niruhusu kwa sasa nimpishe ya kuhudumia wananchi wa Kwale. Hatutasita kama governors na nikiwa gavana wa jimbo la Kwale kuuliza serikali ya kitaifa waongeze mgao wa counties. Kama hizi huduma za afya ziboreke vizuri, ziboreke zaidi. Tusema kweli kama sasa wakati ule wenzetu wako barabarani, sisi wauguzi tunachapa kazi. Hakuna kituo cha afya ambacho kimefungwa. Na watoto wanapata chanjo, mtoto akipata chanjo kama mimi mama na mtoto wangu akipata chanjo hapati magonjwa ya ovyo ovyo. Evolution tulikuwa na 204 nurses peke yake. Lakini vile tumeendelea kuongeza wauguzi mpaka sasa vile tunaongea hapa tuko na 576 nurses. Jakom komiti mar budget od bura Ndindi Nyoro owacho ni sirikal chano maduoko piny gope ma Kenya nitiere godo. Bende olero ni budget mar ikomenda 2024-2025 dhi bedo kosirgo osuru ma ichoko e pacho ka. Maeri en budget migeno ni dhi bedo mar trilion 3.9. And the highlight is that we have brought down the amount of deficit or the amount of money we anticipate to borrow, because we want to walk the talk of borrowing less and relying more on our own internal resources. And that is why we had to cut off the budget by over 2 or actually close to 300 billion so that we make a budget that we will actually be able to fund using the resources that we are sure that we are going to attain. And therefore this has been a very critical consideration as we make the budget for this financial year. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza, na vieta ni iko sawa kabisa.
Kochonjo. Avieti ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Coaching Center maduong' ahinya e atari kaibwa ya ukiny gokinyi. ACC Amrita Coaching Center. Dani ngima ini chana okotimore. Wapo bedo mamor ahinya. Ing'eyo ni an aboidho gachokolo. To Pifa Param bende bogo abal. Ini bro neno kaka bro timo ni coaching class nino. An nyaka chul kuoro.